waende kwa shule. Koro Mgajwang' en odiochieng' mar ariyo mar ng'anyo ma Azimio noluongo didek e juma. Ka bende koro odiochieng' manyoro, sikunde nolor kuonde moko kaluwore kod chik ma nyocha sirkal ogolo. Kanochopo odhiambo manyoro, piny owacho nochako golo chik ni sikunde duto mondo oyaw odiochieng' ma kawuono mondo ochiw thuolo mano mar chwalo chenro mag somo. Judith Omondi osebedo kaluwonwa chenro ahinya ahinya kaka sikunde e kaunti ma Nairobi po nono ni olor kata ooyo. Kendo gi sani obiro bedo komiyowa achiel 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 kachiel. Judy kinyalo mana winja, amosi ni misawa. Inyisa kanyo ni nitiere sikul mano mar primar mong'ere kaka Moi Avenue mantiere e kaunti ma Nairobi. Chal mar wach chalo nade odiochieng' ma kawuono? Erokamano Sharon, awinji mana kaka iwacheno achiel kachiel kowuok e skund primar ma en skund mar piny owacho mantiere e chuny boma ni eki ma Nairobi iluonge ni Moi Avenue Primary. Asewuotho e skunde mathoth chakre okinyi nyaka koro sani wantiere e migago. Thoth skunde kata bed ni jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu odiochieng' manyoro nogolo lipot mondo mi skunde manyicha olor chieng' tich adek mondo mi odog skul odiochieng' ma kawuono ni. Thoth skunde Sharon ok odhi skul. Thoth skunde mana owuotho ahinya to e gwenge mane kweth makwedo piny owacho Azimio olando ni gichano bag e rombe maggi ma kama oting'o Kangemi, kama oting'o Central Park, kama oting'o Huruma. Magi gin kuonde duto mwasewuothe. Ahinya ahinya to skunde mantiere Kangemi nok oyaw kata matin. Huruma wasewuothe, Huruma skunde moko noyepo to ka gik kar saa abich auchiel jopuonjre nogol mondo mi odog dala, jonyuol nobiro kawo nyithindgi nikech midhiero moko mag arita mane osechako wuok e gwenge go eko nikech rakruok mar jopiny kod obila mane ochakore matin tin. Nyaka sani koro nwaduogo e chuny boma ni eki ma Nairobi mondo mi wane ni to ahinya ahinya to skunde mantiere e apaya maduong' mantiere e chuny boma ni ma Nairobi, wantiere Moi Avenue ka. Magi kaka wasetwak gi japuonj maduong' ma pod nitiere e skul kae, okonowa ni okinyi ma kawuono jopuonjre manyalo romo 20 nochopo kae mar yudo puonj. Kata kamano nikech luoro ma gin godo kata bed ni jatendgi ne ogolo lipot mondo mi girwak nyithindo kendo gidhi nyime gi somo, jonyuol noduogo kawo nyithindo go eko kar saa 5 kama. Miyo Sharon wanyalo wacho ni kata bed ni sirikal mano migawo mar arita motelne kod Kithure Kindiki kaachiel kod migawo mar somo motelne kod Ezekiel Machogu nogolo gima miyo jopiny mijing'o ni arita biro dhi kare e skundego mondo mi somo odhi nyime. Somo pod ok odhi nyime. Jonyuol mwasetwak godo Sharon, mana kaka winjo ka jonyuol ma Kisumu be wacho, ywak pod en achiel achiel mana gi Nairobi kae. Jonyuol koni yes, gidhi yudo lal kaluwore ni sani onego bed ni nyithindo timo penj mar loro term ni eki mar ariyo. Miyo nyithindo nyalo yudo lal nikech somo ka nyathi olalo somo mar ndalo 3 e juma, mano en lal maduong' ne janyuol. To janyuol be koni onyalo bedo nochulo omenda mar somo to japuonjre ok yud somo kaka owinjo bed ni oyudo e omenda mochul. Miyo magi gin mana moko kuom ng'ur mwaseyudo kawuok kuom jonyuol. Pod wamedo luwo skundegi to aneni kata moko ma pod oyaw kaka wasedhi e gweng' ma Westlands. Westlands Primary nyithindo nitiere e skul kar rombgi. Mak mana ni ok wanyal twak kod japuonj maduong' ma kanyo nikech luoro ma en godo, lakini nyithindo nitie e skul ma Westlands Primary kendo somo dhi nyime. Parklands bende moko kuom skunde ahinya ahinya to mantiere oko mar apaya mar chuny boma ma Westlands kanyo. Somo dhi mbele. Japuonj wacho ni nyithindo ok odonjo te, lakini modonjo gidhi nyime kod puonjogi. Koro magi gik mamedo luwo ni Sharon ang' wakoni ni to odhiambo e counties duto manyicho oduok sombgi kare, kata mago manyicho kolor skundegi kaka counties moko kumoting'o Migori, Homa Bay, somo dhi nade kuro. Magi duto gin gik ma ang' nwanene, wakelne janeno marwa e wechewa mag otieno mondo mi gine ni to piny chalo nade, bende somo dhi nyime to kata ka bende nitie jokanyo mag weche mag somo moloso, en yo mane ma koro kaluwore gi duoko kata mana gi dho ngere wacho ni turnout mag nyithindo kata mana bang' lipot wuok kowuok e migawo mamalo, migawo no paro mane kata okang' mane ma koro dhi kawo kaluwore ni nyithindo ok odonjo e skul odiochieng' ma kawuono. Bende nitiere chenro ma gin godo kata mana tayo somo e yor mbui. Magi gin gik mwamedo luwo kendo ang' nwakel ne nyakwara Mogajo ang' to wakone ni ogik kama kama to nyithindgi koro seche moko ni thuolo mar dhi yudo sombgi. Ndi kata kamano kapok aweyi mar mondo mi dhi e sikunde ma bende nitime nonro mopogore opogore po nono ka jonyuol, jopuonje, samoro jopuonjre ne osechopo kanyo. Sikunde ma samoro jopuonjre ne onge, jopuonje bende ne nitiere. Aparo ni mano bende penjo ma jopiny degomb winjo. Sharon, achiel kuom skunde mana walimo e gweng' ma Kangemi, bende kaka naselero ne jawinjo marwa en ni Kangemi en achiel kuom gwenge ma kweth makwedo piny owacho Azimio nowacho ni gidhi bag gi rombe mag gi madongo. Achiel kuom skul bende ma juma makalo nyithindo mahawo 50 ne oyudo hinyruok nikech iro manokire e skulno mar teargas ne en Kiyumbuini Primary School. Miyo ne en gi ne ber ka walimo skulno mondo mi wanene to kata mana bang' sirikal singo ni gidhi keto arita makare, bende jopuonjre ochopo kacha. Nwachopo kacha, nitie jonyuol manobiro ng'iyo ka bende sirikal okelo obila marito skulno ahinya ahinya, to kaluwore gi lipot mane Kithure Kindiki ogolo odiochieng' manyoro ni gin gi adieri ni arita dhi bedo makare. Jonyuol chunygi ne ok mor nikech kata mana kacha onge obila mane oketie e kar donjo mar skundno mondo mi gibed gadieri ni chutho skundno jopuonjre biro bedo gi adiera mar bedo garita makare. Jopuonje ne nitie kacha, jopuonje maromo 4 mane ochopo kacha okinyi po ni nyithindo obiro, mak mana ni nyithindo ne onge. Mana kaka nasewacho bende kacha ko skul mantiere ni eki, nitiere jopuonj mantie ka. Kinyalo ng'iyo toka ka kata king'iyo batha koni, nitie geche moket ka manyiso ni nitiere jopuonj manitie ka pok gidhi dala. Ni japuonj momiyowa weche kata jopuonj kwan mar jopuonjre manobiro kae en japuonj maduong' entiere skul kae kendo en momiyowa ripodno. Skunde moko mwadhiye Huruma mogolie nyithindo kar sa 6 5, jopuonj ne wuok, nyithindo ne wuok dhi dala to jopuonj luwo bang'-gi, manyiso ni jopuonj wuok gi nyithindo to dhi dala giduto. Koro mago gin gik mamedo lwang'no ang'e ni to skunde ma nyithindo nodhiye, asewacho ni Westlands Primary School nyithindo nitie e skul, somo dhi nyime kaka pile kendo japuonj puonjo. Erokamano ahinya, Judith Omondi, kuom chiwonwa ler mar wach makamano. Nyakwar Mgajwang', mano jafwambo marwa e kaunti ma Nairobi, Judith Omondi, ma bende luwonwa chala mano mar somo e kaunti ma Nairobi. Kopogore gi Nairobi, Nyakwar Mgajwang', bende kapod wanyono mana Nairobi ka kotenore kod weche mag siasa. Jodak ma Kibra